loso mwandu nikech wang'eyo ni wantiere kod piny Kenya kaachiel kod pinje mamoko ma bende koro wakiyo godo. Kabiro korka kori CPA Victor Ogutu, kwanyalo ng'iyo wechego mago mag bende nitiere kaka wanyalo wacho ni wechego mag awache kanyalo wacho kod dongere ni external factors. Bende nitiere external factors moko ma seche moko nyalo nikech nyaka sani kwang'iyo kochakore higa mar 2011 nyaka gi sani higa mar 2025 wanyalo wacho ni sekta mano mar loso mwandu e pacho kae ok osebedo ka timo makare ahinya. Nyalo bedo ni nitiere gik moko ma seche moko wuok kata pinje maoko ma seche moko miyo sekta ma kama e thirno. Wanyalo wacho ni ere kaka wanyalo wacho ni seche moko tudruok e kind pinje Kenya gi pinje maoko ema seche moko miyo sekta mar loso mwandu ok bed e yo makare kata ok contribute to the economy kaka waparo no winjo bed no contribute. Ero kamano ahinya Joyce. Nitiere external factors. I want to agree with you. Nitiere joma iluongo ni IMF, World Bank and other people buaeroga manyo loans irge. Joge miyowaga loans gi condition. Kaka IMF chiwo loans gi condition. Wanya miyo loan marom kama to kwa miyo mondo res pesa ne area ne nyakumed ushuru. Koro external interferences nitiere adiere. To iyudo ka these external interferences from these big brothers effects gi ahinya ok mar ber ne economy mar Kenya ka. Iyudo ka gin gi negative impact. Nikech neno ka previously sector didn't contribute mabet malo to be pod in the potential growth area manyalo jiwo Kenya kama dhi up to even second world country. Kopone wanyalo come up with attractive measures, tax regimes ma predictable. Again, policies ma Kenya mag tax yosebedo mabit unpredictable. But it sani okolok gi ahinya to there have been a lot of unpredictability. Koro owinjo bed predictable, owinjo bed ne kaka investment allowances a sector ni mae kama investment allowances gotia ahinya. Kiketo gi malo nikech ing'eni kiketo kaka chon ne gin 100% cha. Ing'eni onge ng'ama biro invest di higa achiel to wa. Ng'ato ko invest to biro budho. Koro 50% moro mineno waketo ma waparo ni wanya yudo ushuru mang'eny to en magima tiyo e gima iluongo ni short run. To otherwise investors was a witness a lot of gimiluongo ni capital flights. Jomo se invest Kenya ka ringo Kenya ka nikech Kenya is not an attractive investment destination gi dho ngere. Nitie gik mang'eny in cost of production ni malo. Aya those interferences gi tax regime makawuono en ma kinyen ma mago gik ma investors ok dwar. Investors dwaro ni regime ka gineno kawuono to there should be minimum change. Which bed constant kata marigni apar to changes mana kagin absolutely to bende nitiere kaka inyalo ketgi mar mondo mi gibed constant mana kiwacho ni winjo be nigi investors de gomba ni ka gibedo to gibedo constant kata kuom higni apar to osebedo kwan na dera e piny Kenya kae osebedo ko fluctuate kawuono en kama bende nitiere kaka inyalo los gi mar mondo mi gibed constant mondo ng'ato kata ko decide ni an koro wadhi aket mondo na e piny Kenya to en sure ni e thuolo mar higni apar ka biro to kama e usuru masebedo ka chulo to obo bedo kamar bende nitiere kaka sirikal nyalo miyo bed constant kose fluctuation makamae nyaka beda. No winjo bed constant. Kata wan kaka institute wasemiyo gi pachwa kaka ispak. Ka tax policy ma ginyalo apply to bedo fine no konya bedo constant 100% but it should be minimal. Pogruok winjo bed ye tok ni ahinya ma almost iyudo ka pogruok en almost atamalo 50. Mano cause a lot of uncertainty sector a country Kenya. So there should be certainty when they attract investors. Come on. Aya, nyakwa Ramogi